Jaot ka endinya kor Mogajwanga wantie koda miyo. Ma endi dhako makuth. And the permanent head damage madhi prabich koda boro. E weche mag kuoth. E weche gi mag kuoth nyathi ochien. Ma emo somo. Odhi skul. Midosa mar weche go mag kuoth. Engineer Her Excellency 1 hour. Mrs. Beloist Minjakus. Japita anza kwa mguu. Kingi yote miyo ni endinya kor Mogajwanga. Wache chal gi dress. Totino biro gi fundi. Tielo to chalo kuoth gadi. Ukiangalia mikono kuoth. Orwako kuoth. Kuoth machielo. To king'iyo wang'e bende mano kuoth. Kuoth. Malo nyaka otamba malo. Minjaki in the house. Babe. Mamu. Ngawe. Amor. Chuny orwako. Mokwongo cha. Tunayo chal ka gimo luoka. Sainda unjo kodonjo. Awinjo kwachne kuoth ki ang'o timo nade. Ochakore mayom. Kuoth chakore ot. Jo chwanyore. Imanyo kamera igole stress. Kidonja ne tiyudo nyaro chieng'. Nyaro chieng' tinade. To inade korka koni okan maber ahinya. Naom. Ketariyo. To madongo. To manigi sup. Kanami kanya kudonje. Onge ilasa manigi sup lakini idiro. Ilasa manigi sup tidiro. Mane kaka bilo en. Kamora mana majorade. Nyaka yude ka ng'ato chomo kama chielo koro ng'ato punjo wadi ng'ato timo kama. But in the meantime en wuok tich maber. Yes. Adwa ni mondo akel gini mondo koro nywake. Adwa ni mondo ago this belo for 1 hour. Oh. Kabisa mar bak ndalo ka kelo koda chieko len kod nyalo chieng' ma en be Yawa. Husha. Itoni husha. Koka manu chunya kor Mogajwanga. Nyathi ochien. Minjaki. Yes. Awacho gani dier piny ka Nyasaye onego bed ni gwedho dhano ka dhano. Namba achiel gi nyathi. Ogwedhe ng'ama miyo ka miyo gi nyathi. Masa midwa sando nyathi wegi. Kiloso marach ewi nyar wegi. Kata bana wuod wegi. Chiedo. Inoko. In bidhi muke korode ji. Imukie kichamo do. Kanyo ndo bana wacho ni miyo ka miyo kata mana dicho ka dicho obile keny. Akienda wole. Mondi winje gima kencha. Even for 1 hour. Onyuomi for 1 hour. Oluongi ni Mrs. Ngane. Macha dong ne chingad for 1 hour. Test marriage. Ibiro mayore nyathi ochien. Ituoni keny for 1 hour. Nyawegi bile keny for 1 hour only. Hey. Beloni idetoro wacho gwenge mgoiko mag iluongo ni Busia. Kumara adegi nyathi manyako. Milungo kanyo endo ni Karei. Mineno ni endi. Nigi nyamingi. Okay. Milungo ni Hilda. Karei gi Hilda ema duong'. To Karei to luo Hilda. Gin mana nyithindo ariyo kamano. So Karei nochopo kuma koro Karei dwaro riwo arus. Ting'eni Karei tine Hilda. Karei oyudo ndugu moro. To ndugu ni endi olap dhoge. Ndong. Ne Karei. Hilda ong'e Karei kaka en. Kendo ong'e siri yote mag Karei. Ong'e ni Karei en nyathi manyako machal nade. Ndugu ni gisebet ka gintie ga godo. Lakini Karei be nigi ex ne moro. Ma bende pod hero poto kuome. Ndugu mane Karei oyudo ni endi. Koro ma ndugu mane ni serious gi nyathi manyako ni endi. Nodwa nyuome koro officially. Hilda obet piny to penjore ni nyamino mabende ana wone mapiro ni. Ochopo kang makoro ndugu moro dwa biro to nyuome. To an poko timango poko ter kata nyapaka ir mama na. Tang'anya nyithindo manyiri miluongo ni nyapaka. Nyathi ochien. Karei manokelo ndugu e dala. Hilda ne nitie kacha.
min Hilda be nentie kacha. Mano min Hilda kachiel koda Karen. To wuon gi noseng'elo rengo. Manyiso ni gisebet ka gin raised gi single mother. Mama kende. To min Hilda openjo chuor Karen ni ng'ama dwa kendo Karen ni jaka baba. Itimo tich mane? Wacho mabe ni en engineer odil kod weche gi mag gero ndara. Openjo namba 2 ni to in wuod kure. Wacho mabe ni ento to Abusia. To lapdo gendong ne Karen. Miyo ni ndio penjo ndugu ni. Ndugu, nyara kangeni lelo. Dibede ni lweti yot. Mapat yot kodi. To ndugu wacho ni en kata kuma intere oware. Joma waro kupad ji. Kupad gaji. Mana chiel ko mapar. Nyathi ochien ka chiel koda min jaki. Banka ndugu no endo se wuok. To Hilda gi Kare gi min Hilda odong kacha chande. Ka gidong to Hilda oketo Kare pinyo ngiso Kare ni Kare ochopo kuma koro nyaki weri gi ex ni cha. Nikech ma iyudo ndugu mani serious to kok in serious. To ana ka ndugu nino. Mano nyamin Kare ngiso Kare mano Hilda. Kare ungiso Hilda ni neno mama. Maisha ni yangu. Wewe shughulika na yako. Sipangwingwi. Napenda za kwangu. Wewe shughulika mimi sipangwingwi 1 hour. Sipangwingwi. Ochopo de chemara rusi. Ingeni magi mapod diga mbele. En gi ex ne chapodi. Hido sengise mokwere ni nyathi manya koki weri gi ex. Twane mapod mai dichuo. Kochopo de chemara rusi. To invitation card okoorne Hilda. To Hilda enya min Kare maduong. Firstborn okoorne invitation card. Hilda of the omuomo. In fact ochikre ge gate. To kodonjo. To sami penyo ni beni tie ng'ama ok dwa ni arus ni odhi mbele to Hilda nyamin Kare. To wuok gi picha gi video. Ma Kare notimo gi ex. A day before wedding. At the moment Sabina na lose koduni. Mano nego bedni kendo Kare o kendo Hilda. Kendo they are happily married. Kare sani ok los gi Hilda kendo ok gimodhre pito gin nyithindo moa ich achiel. Nyathi ochieng mi apache. Hilda ini kia menyo. Hilda ni ndoge nyamin gi. Okia menyo. No Len ikia menyo in. Koro mae Len nyamin Stella. Macha mamawa. Ikia menyo. An gi ex tunapendana. An gi current dwe kenda. Ango malitini, nyisa gi malitini. Stick to one. A stick to one. Maisha ni yako ama ni yangu? Ni yako. Which bar mara tidwa munyo na pain killer nango. Ngama de chango? Dongi nyaminwa. Ochunori kuro kan nyaminu to nyaka kuri control gimora mora matimo. I have a life at 18 years and above. An gi life mamara. Ane mana kuongo ni neno chien. So ma ane mana dhi nego minu kapok onyuol. To kapodi dichuo manyalo biro nyota yako pod tipo ni okwal. Kapod okwal tipo ni atim nango. Okiwo gi meru e chokonyi, okonyi gi lamo. An samoro tipo na rieny nitiere nyota yangu in a sign gibiro ka koth pe. Mtaachana tu. Nganene jatelo mawanawa. Nyiego. Dendi dondi ka wuo. Di jonya. Undi maremo. Tare, di tare. Kata mana bam ni makor ka kocha. Oba piko notoro. Agoero kamano nyaro chieng. Ka achiel kod Len giko lusto. Mabe koro winjo wachni. Gine chuo. Madam wawuo wadier ma timore kamagi. Gima ng'eny ngima mara joma nyiri. Inde moro ko yalo kamoro mabelo moro manuok na piny moro kiwa wacho maber kabisa ni nyathi nyama nyako wadu okayo teri haut duro moge boy to wawi yawa the first day that wakri malishi wakago ya irwakri kama ngamo eri ruakri to macha to ndeso to ngolore kada wanjo kama to madiabo donjo to ge ja pesa sungo ja pesa ng'iyo kasa nyuri mi engineer
noluoki macha nodhi kawuono Karen gi ng'acha Karen gi Adija koso Karen gi ng'a wante gi Karen Hilda miluongo ni Hilda koro Karen ema duong' to Hilda Karen ni warus to Hilda ema duong' to Karen koro nigi chware ex ne to gi ma engineer modonjo ni iwinja kanyo to lal kaka nyalo chieng' owacho manyota onyalal ni ok en gima makosa kuom bedo samoro kata gi ex kaka idwaro no ber lakini take your time lame Nyasaye mondo rie kamoro achiel bedin we bedo lin linungi kaka ogigi nyaru chiuge kaka ogigi samoro podo stay ko nyathine moro mane ge nyuola ge jacha poni tie olemo kendo lamone opogore gi inyathi manyako ma piny maber dimbiri tilam Nyasaye to migi moro maber manyalo timo nade nyalo kwano kado bed ngama chana do bed ngama lakini an gi mang'eyo ni weche te otiyo ka nyalo chieng'e no ka wach ne en short ni Nyasaye duong' motimo gik maber nyalo chieng'e ka ne wacho ne bed in timbe ne ng'eri to kisang'eri to believe on you mon Nyasaye anwa yo wach no othen Nyasaye manyalo tieko weche duto alami Nyasaye moro kadal bang'e kare na community amen hey take galam gima nyalo wacho family rivalry kumiyudo ni nyamin ng'ato yware gi nyamin gi ma gima timre ga to kendo timre kabisa kiwinjo ka owete ok modre pi e okombe achiel ma gima timore to nyathi manyako we ng'eng ima idichwo nikech ting'eng sama inyalo bet kata ni lengri for 1 hour no oromo mondo ser nyawadu no kendo modonje box ma ene makoro kaw kari koka mano to nyakoro mongatu ngodhi e yweyo matin sama odhi e yweyo ni endi adwa ni kawe glasi ma pi modho gade matin toktere machuok wadugo koda belo namba 2 kikidhi mabor. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele.
Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Oduro nyiri mabe oduro. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich, sapar odhiambo nyaka sapar gariyo. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon. Nafwenyo ni mai gima hero timo, mai gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo komba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kike baji goi, bang masira. Yudo komba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Kitume mowa kelonu, otenore ndado magi. Kawa kikogi makare. Yudu tumbe miero mapachoka. Kod pinje maoko. Yudu thuolo mar winjo tumbe manyien. E chenro mar pado manyien. Ramogi wuothie koda. Mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso. Chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Minwa, agal toto, abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811*380# to get a Toti Jaber. Ero kabene nyanya koro Ramogi juanga kumketie wanje endo mar Ramogi kidieny mokwongo mar bak ndalo kabene maindi en kidieny no endo mabende wakodho godo piny bende ni indayo in miyo in rawera kata mana kwaro mantie pacho kata chande ochopo sama koro nego beni ka remote mari tikete e wanje endo mar Ramogi nyathi ochieng ya Mbaka nyego toto belo namba namba 2 hera mit yes meta dua
To hera mane? Manyien mit mologi duto. Hera ng'eny kora muga jwang ging'eny. Hera ng'eny, nitiere hera mosebudho makoro idoyo, nitie hera makoro tungni, hera ng'eny, lakini mamit duto tenya kora muga. Hera to mit. Mamit. Mopia. Olit. To be kendo en gi puonj makende. Yes. Wangni love otero wagwenge ma Japan. Kumwarade gi nyadendi miluongo ni Queen. Nyadendi miluongo ni Queen endi mabende nitiere gwenge kuma Japan. Nigi boyfriend kata mana jaherane moro miluongo ni Patrick. Queen gi Patrick osebet ka nitie e weche gi mag love madhi igni 7. Queen gi Patrick norado kapod Queen ne nitie form 2. To Patrick koka nochako tich. Maiso dien koka nonyiene tich. To korado gi Queen ka Queen nitie form 2. To familia ma joka Queen noonge go weso ahinya. Patrick nodonjo kanyo mo make sure ni en owuon ochangia school fees mago mag Queen ma itero godo Queen e school ma Queen otieko secondary. Queen kosetieko secondary no yudo C-. C- kaendi Patrick pod love no mumo kuome to wacho ni nyathi ma nyako okadwa ni apuonje ma nyaka chieng' makoro ini wache ni adier ni konya e ngimana. Patrick okawo Queen to tere mbalariany. Kamano. Opuonjo Queen ma Queen o graduate maber. Bang'e ka Queen ose graduate to Queen oyudo tich immediately. Nyasaye opare. Tijno no mar secretary e office. E tich kachacha Queen orado gi workmate kata colleague. To be tanga inya. Gi boyfriend mosiko mana ni my colleague, I'm out with my colleagues. To enga out to pile ka pile. Out with my colleagues every day. Yeah, I'm always out with my colleague Leni. Doing what with your colleagues? Appointments. Which appointments? The Ministry of Sports, Entertainment. Ini dis mo kata ker makenya kanya tie ching. No chopo kumakoro. Jok matimo ga loyalty test gi. Mantie ga ndara gi eki. To rado kodgi ka giwuotho. To ngisgi ni koro Queen leta simu, Patrick leta simu. Kapok wachako investigation 20,000 cash money. Queen wacho ni 20,000. Sawa kaw simu. Ongis Patrick na wewe? An Queen aero sina mtu. Kaw simu. Ochagi mar Queen. Queen dalisema 20,000. Queen king'iyo messages colleague. Nitie moro mondik ni Gilbert colleague. Jogi chako gagi kama kuna kitu inaitwa love. Bang mano to sweetheart, darling, coming, work. Odio mano. Kochopo tie yudo message. Apatro. Yudo message. Mano mar colleague. Queen of the house. Of all the ladies I've ever dated, you are the most sweetest of them all. Ondeki kisungu kubwa, very clear. Kisungu imeenda shule. Kubwa sana. Gino ramo. Kori ngeni boyfriend, manopuonjo Queen, wacho ni konya gi simu ni adwa confirm giwa. Giwa. Ongacha masomo, loyalty. Loyalty test masomo. Okoro Patrick bedwa neno gi weng samoro ngani wuonde. Yes. Okay. Patrick come medo some messages. I love you, I love you. I cannot sleep without communicating to you. I cannot eat without seeing your face on video. Amina. Nyathi ochieng no yudo ka sama ne jogi wuotho. Patrick ne dwaro propose ne Queen. To tere nitie masin. E magawa mabende ne gidhiye. Okay. Nyathi ochieng ng'e gima Patrick notimo. Ongiso ja loyalty test ni asante bro umenisaidia. Queen ochako yo ni shetani ma'am ni shetani asante ni shetani wana shetani. Gichako wuoth ka gidhie magawa gichopa ni to dichuo no ngiso Queen ni baby take the keys to your car. Omiya nyathi manyako no endo kifungu. To bang mano ngiso nyathi manyako no ni yaw mtoka. Kose yaw mtoka to gise ni back
seat kwa mwenye gari to yudo ka tere nitie gi kek mundik ni will you marry me nitie kanyo nyathi Ochieng no ma kifungu ma mtoka gitere no bende no kaw to witoko kek no kaw to muone wange. In the meantime Queen lama hinya ni jobelo okonye mondo giduogre gi Patrick. Queen thagore nikech at the moment pass through depression. Nyathi Ochieng mi apachi Patrick akiani samane nyako ni endi obiro report nwa bene inaweya ka inaweya to nyiso ni neno belo sani tafadhali namba moro mineno ne ugocho godo no goe adwa mi nyako moro ingeni ya joma chuo kawuono tabro wuoyo to kik wach na wuoyo marach puonjo nyako okrach ober lakini ture kata tie dhako ture tie dhako no diriyo 2 3 eyes one berberie ture tie dhako twice 3 eyes inge tie turo tie dhako yes ture kise ture en kanyo kapok iture mapok ung'eru jodalawa weri godo ng'ama pod doya mondo chiengi kinyise ni will you to duoki ni yes I do mikia kata wacho ni yes I do kata bokoni ni no please I'm not ready okuodo wiye mbele ji be isenyiew ne gari jomoko pesa hilo nitie chuma pesa hilo saidi please what is money to kingenia in jachiel kuom joma wacho ni what is money nyakora Mugajwang to the other most nikech what is money no nyalo rokore something else lakini boy ni tadwa na wuogo de tok tent bangma mane kaka wakonyoga team jomukelo shit gi ebelo adwa miye nyako mabe no setimne kama iwinjo berga kiyudo ng'ama umetana esida umetana ibija etunyal iwacho ni birds of the same feather flock together koro kiyudo ng'ama mmeteseka mapenzi yamekupa character development mwingine pia ilimpea character development mnaweza peana hii character development vizuri hapa kwenyu hapa koro I want to hook you up thank you ja huku one huku still on the hookies in the meantime aka opira ni ndita ba ya chel kachel ir minjaki nyego sama ngade mbele ka ba ja huguro asoma message kamo negi nyego ka che ko rairin ka goch maber kabisa negi neno e piny mar Bondo omiyo chunya ler wambo warwake budho ka che gi Dave God gochola to gochilo na yako chiel to gi ma Fatuma network amor era meet yes adina Yesu kende emarito ngimana diena mina kende emarito ngimana gima nyarito ngimana okende chuo mana mokwongo kad chako gi kanyo ka onge Yesu de chuo fake yes echuori yes manyadonga ro yaka kora manyalo wuoyi to Quinta Aquino Aquino kini jaber manyako mangacha dhina Sara to gine dhina Sara mopunya kaka monyise ni dhina kambe dwaro ni kawo pesa ni athina dira iwalo gono you are the sweetest ne ok nyane ni kapoko neni ok chiem kapoko neni to chiemo matawar ioli to kidange ni oli gari odhi kek odhi chukwa kifunguo ok ni mari tasama nyiso ningi rangi gima no kelni wane mwaketho ne joma chuo ok chal kodo joma chuo chunge thin kendo ng'ama de chuo kaka nwa wacho ka last time ni chuo are very weak matin e weakness gino onego ngi kaka wariembogi wan mokwongo kalore kaka chiel ariyo adek manitie onego bed watimo ang'owa wang'eyo kaka wadiyo gang'o joma chuo pogore ok pogore kaka joma nyiri wan wafumulia ang'o miyo dhako nyalo bedo mofumulia kata chuore nigi mana adek kata mana ang'wen to fumulia odak nyithinde mong'iyo nyiso ni wan mwaketho kata wan be mwaloso omiyo kwayo Queen
kuom gima itimo gima rach nyar jowegi. Ok tim kamano. Akwini ok tim kamano nyathiwa. Yes. Nyiri te makata ma owuogo sani mar kwini mokel to wan wasekonyo joma ng'eny. Wasekonyo nyaka jok mopuonja klas 3. Ma ng'ato ywago mwandu mutiyogo klas 3. To wasako klas 3 to wakonyo. Yano ywago fi bara pirima. Wan wasekonyo nyaka wasekonyo nyaka comedians. Wan wasekonyo nyaka presenters. Wajoma richo. Jotibi te wasako. Wigi mineno wasoko pile to wich to 60 and above. Koro wasekonyo mang'eny. Ka in gi problem, bring it to us. Wakonyi. Kech nitie yo mikonyo go chuo. Moyie monego ibed mar siko mane babe un ka yawa. Lakini ok miss moro. Ba gima ng'eyo ne kido ka ng'ama ba pere. Ng'ato mo kawuono tap to sagene babe mambo. Oh! Maja pap maduong tegno. Okawuoni motegno. Sister Bernard. Ma motegno kiwacho ni gimomi ko nyako ne yenyore. Ebe ma orom go sano ten bebe weekend ngene churi machuri adi ma nyasa nyalo kaw kata samo nyaka saa 7 poko goni kata simu mumbi yalo chiwo nade kalore koda shira adi kecho ngene in mare gima giri ng'eyo to magi to chakre saa 12 saa 2 chama saa 9 bisa wuok e tich saa 11 ang'o minyalo bilo kapok idhi puding onge kayo chie ikwanyo ne mit lakini description umewacha cha mama kwa huka omako piny omako mana mon ichalo kwenta gini wakonyru nyathino e tok tent koka mano endo nyiego minjaki nyathi ochieng nyiego belo namba 3 kendo mogik piny kaendi janyuol ka janyuol tema matek mondo itere nyathini e sikul osome kata aba chada osom kata aba ong'e kata mana ndiko nyinge kende Stella nitie kuma nyalo konyo ong'e ndiko kata ka koro inyise ni keta ne sei to ndiko mana nyinge ni Stella mano sei belo ni endi terowa gwenge go eko ma Kindo ochoknu ya pok orumo kuma orade gi nyathi manyako miluongo kanyo ni Archibest Archibest king'iye maber nyathi ochieng' kachiel kod Amina Jako en nyathi ma jaber kabisa ka en ber mar ng'iyo kama en jaluoro begi no to tamba ka nyiego to Archibest mineno ni Archibest nokonyono sikul to nokonyono sikul nikech jonyuol ne onge uweso nokonyono sikul nikech nochak sere chon omiyo yawuot gweng' ema nonjaonwa nyathi manyako miluongo ni Archibest nochako dhi Agulu chon Agulu college for 1 hour no dhi Agulu every day 1 hour Agulu college inge Agulu college mitede kasta kori miyo jinyero to ini ling nyapaka nyathi ochieng' kachiel kod Amina Jako nyathi miluongo ni Archibest norado gi dichuo makoro gichako luongre ni Besti Besti niga gi weche ne moko nitie odiochieng' moro ma Archibest owuok maber ka dhi manyo pie yaw ndalogo pod en jahigni 12 12 to rado gi Besti to Besti nyise ni nyathi manyako saa podi tim kama dalawa wan gi pi mafreji pi mar yaw what is pi mar yawa wan gi mar freji clean water without dust Archibest okawo ndo obolo piny ochako luore gi Besti ndoweyo piny odhi kawo pi maler odhi ting'o gago adongi dhi miye nyaka ndo manyien maonge uchafu
Nyathi ochieng kachiel koda min ajako. Besti nolokre besti. Koro iluongo ni bisto. Bisto nomako Achibest. Onjao. Owuoyo. Orocho ratich Achibest. Koserocho ratich Achibest. To kao osiepege ma yawuoyi ang'wen. Amina. Oting'o Achibest katero dala gi Achibest. Samune nalose koduni bestini otimo makoro pach Achibest okti. Ombachni koneno dichuo togo mauwi. In the meantime Achibest dwaro mana nyithindo manyiri ema sere. Kalure kaka besti norocho ratiche. Nyathi ochieng mia pachi. Mental health gedho kisungu. Kasto kuri bedo discouraged e ngima ka. Nikech oroch ratichi kata kobedo gi besti kata gang'o. Joma mine nyathini manyako kata mawuoyi kapod otin ma ene custody mari ma ine janyuol matimo gimoro amora. Nyaka ibed kirite. Jomineno matindo donjo ma kisungu dendo ni LGBTQ gi. Miyudo ni ng'ato terore, dichuo terore gi dichuo, nyako bende terore gi nyako, gino tinde ng'eny e pinywa ma Kenya. To kata Kenya ka en oko, wuok oko kacha kolandore. To gini landore nikech achiel ariyo adek mang'eny. Westernization, gik mwaneno katimore oko, ikopo gi ka. Kopogore gi mano, anyuola kuma wadake, gigo motimore ne nyathi, noroch ratiche, nyathi manyako noroch ratiche gi dichuo. Odhi obedo ne malit koro neno ni chuo ka gin le, kumiwinje ka nyathi manyako wacho niya, men are dogs. Onge dichuo maguok, mana gima notimore ne. Kasto koro chako bedo gi feelings, gombo, ne nyithindo manyiri, oneni koro nyiri kama se. Dichuo bende samoro nodhi obambi gi nyithindo machuo kata gi dichuo wadegi. Koro en mane modhi ong'iyo, onyalo bedo negative kata positive. Odhi wacho ni en koro obedo mana gi chuo e osiepene be moterrego. Kata okwero chuth koro en odonjo ni en koro dwa mana timo rocho ratich ji bambo ji. Iwinja? Weche mag besti jonyuol kik bed ni nyathi nyalo tami kapod tin. Nyathi ma in mimako ich ne michako ng'ok kapod tin, joma mine 3 months podi ibembo nyathini iyo chandi makuro gikume nyuol rem mar nyuol cha nyathi modhodho nyonyo yako vizuri sana. Kik bed ni nyathi nyalo ingi at that tender age luore gi gima in betimo janyuol. Wabeda jomar dwaro tiro. Nitie moko madwaro lamo. Kineno ko dwaro lamo chak kode lamo kapod tin. Nyathi ko chako duokin aneno tinde simpe. We what? Nyathi pod tin to o argue gi min. I cannot kiamo timore nade ka. Iwinjo gi? Mano nyathima ichako riyo gi kanyo makane okikaw fimbo. To kaw fimbo nikech kata mumo yie ni nyathi nyaka mi discipline, nyaka chwadi. Iwinja? Nyaka chwadi. Koro, nyakora monga juang nyathini at the age of kakinyuole matin kakineno ochako cha. Mama kata baba, ibire piny ni nyathina ko yuak pole mami pole. Adhi chak puonjo nyathi odongo kong'e. Nyiego. Atoto. Magi moga kapio. Akala. Wasa konji madongo. Magi tindo. Iwinja? Wata chiel mantie. Wo. Gimi yiero. Emi yudo. Yes. Okay? Yeah. Kiamono kidhi school. Weri go tiero gimoro adi. Achiel. Babu nigi pesa, mamu ben nyalo engo. Tiwinjo ka chuo maga gweng. Okawi tenere sai kabasidi idhi sikul koso kede akade abiro dhi kapong idhi koso ke abiro dhi kapong ibiro lima okabi lakini ki de chuo kato kosomo to mare umore kech dhako umo yudo ng'at moma pachele mokos made chwadi madan kala kino yudo moro kata ng'eny to ng'engo to to nyako kako somo nenore saiti kendo en chuk mar mach ng'e mach en ng'ene goye maka liel mar ariyo achwachi luonge ni ng'acha nyathi manyako
Sharon. Asori. Ai. Tinde gidendre ne sas. Sas. Gima ne yiero. Emiradogo. Ai kuom joma nyiri weteni. Ginen gi jachien. Gima kono ka artist nyathi kono de chuo ni ore. Ma jachien. Moningo kony. To gima koro biro mar joma nyiri koro ng'iyone. Bapano ne pinye murumo. Yudo ka ng'ama nyako ng'ama nyako de chuo ng'ama de chuo. Pinye murumo kaka ne nyaro chieng' wacho. Okony. Ibro manyo kothi mundi bede godo. Focus. Itino manyiri focus. To gima ne yudo. O gima ne dwaro. Gima ne yudo. Kani kweri to kiwiny nirudo. Ine kaki pong. Dako wek ting muti dalau. Ae chuk. Te chima chasai. Okonyi duoge odimonde. Ima nyathi mama chiemo. Bene chak. Wambe wagomba nyakwara. Abe kan mama gi. Agomba nyakwara. Adade kota. Kabe chal kama. Anya kutu de tap nit. Aba na nyathi mo chako chieng. Utaka nyaro chieng mo achana. Nyathi lo ne nya Stella. Nyaro chieng oda kane ni TV ana nyakwari. Kane ni TV, maja TV. Ngani nyathi ko chaki to kaka in chaka kaka. Kaka en. Ubinja. Onge gimoro ko en gi TV on. Ni ya nyathi na nyathi ni ngega. Ni ya madam Stella nyaro chieng ya. Oh, mala de TV ni ya kikawe. Lakini no kama man mo chieng abara. Man. Dog jago makan mesha. Chako jago dog japuruna gi dok makan. Ma chieng abara. Au buru bedo matek. No wako fwai. Au buru bedo matek uchien. Lakini kaje ja TV. Uwode luongo ne Raila. Nyare luongo ne Eda. Yes. Nitie pek moro musito no timo nade? Kelo. Omiyo nyathi manyako focus. Ngade mana kanyo endo ero kama ne nyaminja kika chiel koda nyathi ochieng' wachopo kanyo endo giko mar belo. Again koro wadwa dhiyo matindo sama koro wadwogo nyaka Ramogi Jwang' wadwa dogo kanyo endo koda DJ Local Instrumentals nikech kauno ni endi eno odiochieng' no endo mar duonde yawuot onagi. Opira ni endi to koro wadhi kawe to wabae ire achiel kachiel. Wadhi weyo tokni machuk wadogo koda Local Instrumentals. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit.
Tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kikidew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. To machiegni anabiro kulo gimora mora kuomi nyaka ngimani. Ano canvas undara. Eka mondo anadhiali kai. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chung malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera kaje. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadengele. Wogi. Naoni. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno. Nyinga engine Bosco Diambo. To awacho ni wan kaka rowere wan gi paro mabeyo mag dongruok to mak mana ni pok wayudo chance mwanyalo wacho gigo kata piny owacho pok omiyowa thuolo mondo mi wawachi weche mag dongruok, but wan gi weche mag dongruok kaka yude komiwa to wanyalo wacho. Mokwongo iluonga ni Lauro Chetino Mol. To wan kaka wan rawere ma youth ok wanyayudo thuolo mondo wawuo gi jotelo mondo wayud project moro maber. Mokwongo kidwa dhi kumoro ito jotelo offices gi pogo ni nyaka los appointment masego kidwa ni dhi wuo gi ng'ato idhi do ka appointment kidwa ni wuo gi ng'ato face to face mondo los wet mondo weche dhi maber. Kido ko office kanyo ogo matek. Koro kaka wan youth wainyore kuonde mang'eny. Kendo kidwa appointment ni konyo ng'ato appointment no niketo X. Koro mi wan yawuoyi matindo wan gi problem, wan youth, mostly youth. Ok youth kende nyaka jok moko madongo be youth complain ni idhi office kinyergo. Omi wan youth wagombo ni wan youth wadonje office mondo at least wakony ng'ata Nyinga en Zedekiah Otieno Ojwang', an jadak mar Kisumu County. Daher mar agol pacha koluwore in terms of development ma
imiyo go jorowere thuolo mondo ogol pachgi e gima timore kata e development moro amora kata ilwak moro amora. Dawach ni osebet chon ne gima kamano ne ok timre, to sani nyalo miwa thuolo mwagol pachwa ma jopiny winj pachwa ma pachwa no samoro tigo. Chon mano ne ok timre, to sani mano nyalo timore kaka nwakalo katiba manyien. Mano sani ni e katiba giyienwa kendo nyalo dhi e public participation mwabed e on moro mwagol pachwa ma jopiny winj pachwa ma pachwa chop kama idwaro. Mano omiyo mano e gima anyalo kana nyalo wacho. Okay, anyinga iluongo ni Peter Sumnyabwa. Atiyo bakwa. Rowere chini kae kaka asabedo kodgi ka thuolo timiyo wande ma yudo yuto kata matiyo, lakini nitie kuma koro ochopo ma koro gino idino gi jok madongo mantie e serikal. For example, inyami ni rowere ma romo kama onego bedni timo gima chal kama, to pesa bende wuok no tim gino kare. Lakini ni sama pesa cho wuok, nitiere kaka ipogo pesa e yo ma ok kare, ma koro jok monego ti maber ok mi pesa cha. Kwa hiyo mano is a big challenge pesa no, nikech as much as the policy nitiere mar golo pesa cha ma iwuok, lakini koro kumonego bedni imiyo ji cha ema nitie gi problem. Kendo ni jok mimiyo gin jok ma ok ti kata nitie ubaguzi sama ipogo pesa cha. Ng'ama mnyonge mantie gi ideas maber madang tich maber gi pesa cha ok mi imiyo jok moko mantie gi godfathers kumoko ni minga. Koro mano is a big challenge e pesa no kai. Mano modang wawachi ti dang serikal los yo ma the recipient ma pesa en ng'ama oye gi tich maber, ok anybody ni miya pesa no ging'eny. Koro wang yer ng'a koro challenge mai ma challenge maduong' kanyo e pesa mabiro kuom jowuoyogo mabiro ng'awacho. Nyinga e Philip Oduoro Amunga ma johala e chieng' boma ma Kisumu kae. Ause achiel kuom stonde mantie stage kae. To kon wach maber en adier ni e Kenya wa kae wan gi yude mang'eny, to tingom no mi yudewa chalo gima tore Lwanda, nikech sama koro wawuoyo kowuok e serikal maduong' nyaka telo manwa yiero mantie piny kae, wayudo ka ng'eny tije gimiyo mana joma dongo ma igonia, kendo gichiwo tijego yor ng'eruok e yo moro amora. Ng'ama youth mosedhi skul ma koro nigi lony kata gi otas moro maber moa kata e college kata kamoro amora, mondo miye tich bandike en tich matek ahinya. Kok kamano idwaro mana soya. Iyudo ka ng'ama youth ni en kore koa e skul samoro wuok e anyuola moro ma samoro ok onyalo, thuolo mar dhi skul to nosemiye ba koro osedhi skul. Koro bedo ni onge ga soyano ok nyal ndike, to bende tijegi ok wang'e gi tije aina mage, nikech kata mana king'iyo kata mana wach ni loch mar gwenge mantie Kisumu kae, iyudo ka yudhe piny ka mendiko tich aching' onge. Youth en na ng'at moro machandra achanda ma kodhi manyo tich, iyudo ka samoro kibarua mo mathin mana mokonyre go ndalo achiel ariyo adek ema nitie, ma bende yuto mare bende piny kopogore kod gimosomo. Koro kwayono maduong' ni mondo mi wager ngima mar ng'ama youth kiny onego bed ni wachake sani korka telo mwantiego ni obed telo mapiny mantie mar MCA kata mar gavana kata mana wach ni jaod bura. Nitie thuolo mang'eny sana Kisumu kae wan gi supermarket, wan gi tije ji giwegi ma samoro kembe ma ji giwegi oyawo kae gi, onego bed ni kaber. To seche ma telo dhi nyime kamae, ikawo youth timanyo tich kama chalo ka supermarket, inyalo kawo youth imanyo tich kaka kambi, ikawo youth imanyo kamoro ma samoro oboke men gono nyalo tere. Iyudo ka telo mon waseyierogi ok gimi youth thuolo maber. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' ma en duondi awuotona gi mana kaka watimoga wuok tich arwaki chenro ma kawuono kabe studio kaendi wantie gi wendo ni en wuoyi matin obro fulrenwa. Kawuono dwa winjo duond jomatindo ywak ni ok migi thuolo mar wuoyo kata loso
golo pachgi e gigo eko ma nyalo gero oganda kata gero piny. Machiegni nya wuoyi matin, ibro nyisowa nyingi, nyisowa ni jakanye, bang'e to wadhi mbele gi twak. Agwero kamano ahinya. Adwa kawo thuolo ni mondo aduognu erokamano kuom luonga kae mondo walosane weche machando joma tindo. An iluonga ni Makuko, an wuod Kano. Machiegni nya wuod Kano. Koro mokwongo nyiswa ni in gimitimo kaka ng'ama tin. An mokwongo asomo skul moro noluonga ni mondo asom skul molo South Africa kodi iluongo ni African Leadership Academy. Kendo an kaka ng'at matin alose weche machando joma tindo. Ka nitie weche machando gi an ma alose weche gi kendo antie e council maduong' mar nyithindo Kenya ka iluongo ni National Students Council of Kenya. To an machunge weche mag tugo miluongo ni Sports and Culture. Ichalo cabinet secretary kama. Cabinet secretary e council mar nyithindo maduong'. Okay, machiegni nya Makuko. Wamoro sana bedo kodi studio kawuono. Koro wachaka ne ging'iyo gigo koma joma tindo yuago ahinya. Ok migi thuolo. Ang'o mok miu thuolo ni mondo wachi? Ang'o mogombo ga ni koro komi thuolo unyalo wacho? Ahinya ka achako gi adwa loso ni awach ni ya. Waneno ni kaka joma tindo sama wadonje weche mag fulruok e gik machando wania. To waneno ni jonyuol to anyuola duto ok winjwa ahinya. Awaneno ni anyuolo dicha ija gi weche mag somo ahinya ma gidich godo winjo weche machando joma tindo. Ka nyathi nitie wach machande to oneno ni ka fulo e wuonwa ka seche moko aneno ni nitie nyako moro chanda kae, aneno ka wuoyi moro chanda kae, to kadhi fulo wach ni janyuolna to aneno ni janyuol onya wuok kendo mager kendo ok onya winjo. Koro gima timre ni ya osiepa nyithindo gi sama gineno ni oginya fulo weche gi kuom jonyuol, gima gitemo ni ya wadonje weche mag simo gi, wamanyo ni ng'awa nya winjowa, ng'awa nya winjo gima wawacho ni ang'o machando wa, ng'ama nya donje weche wa. Emineno ka nyithindo donjo koni seche moko iniwuo kaka janyuol ni idhi menyo kare kia gima nyathini odonjo timo simu, en omanyo gima onya timo gi ngimane, ng'ama nya winje. Emineno ka nyithindo donje galruok ma koni gi koni, kata machiegni miwinjo ni ahinya joma noseika ahinya kata weche mag Mackenzie miwinjo Shaka Holland over 60% mana nyithindo ema oseika ahinya. Matiende ni wacho ni ya nyithindo luoro wuoyo gi anyuola e weche machando gi, gimanyo joma nya winjo weche gi. Emomiyo ineno ka nyithindo neno ni kata e fulruok ok nya timo gimoro amora. Mano matini iparo ni nyithindo ok mi thuolo mar wuoyo kata golo pachgi e gimoro amora ma gidwa timo, jonyuol ema ng'ado ne gi paro. Ng'ado gi paro. Koro sani iwacho ni igombo tiyo gi mainstream media machalo TV gi radio mar golo duondu kaka joma tindo. Mokwongo kwa donje weche iluongo ni weche kaka tuke. Nitie nyocha wayudo CBC odonjo. Iparo ni CBC no time yo makare, nyithindo be nogolo pachgi kose gini no kelne akela nyithindo ni koro mae e gima ubroga somo. An ka golo pache wach CBC ni to CBC ananeno kuoma ni nokele mapiyo ahinya. Be nyithindo nokokel mondo gigol pach ni to CBC ni gineno nadi. Nikech CBC ni kaka nokele gi serikal ni nokele ni mondo gik ma nyithindo nyatimo out of class, ni nyathi nyatiedo akiango tineno weche ma serikal dwa kelo gi magi gik moko minya yudo ni kata nyathi nyapuonj kata dala kata weche mag akene odwa weche kaka nyathi luokore kaka tedo ang'o kaka wan pacho man nyithindo nonego ni gipenj nyithindo to ang'o marach gi system mutimo sani ni to dwa ni ang'o ma mondo serikal otimo. Nyithindo mang'eny ka siwuoyo godo na ng'adi matin iparo ni mokwongo iparo ni CBC ber. An kaka nene to ok apar ka ober. Ang'o morach go ahinya?
nikech ing'eyo niya kizungu iwacho ni a learning system okinya golo that class the learning aspect of class kizungu iwacho ni you cannot remove the learning aspect of class to mae gima CBC dwa timo ahinya ni odwa kelo nyithindo practicals wach mar class aspect ni you cannot remove it kigolo mano to idwa ketho somo. But aparo ni giwacho ni sani job market dwaro joma nyalo timo gik moko gi lwedo. Ng'e ni ji osesomo theory makoro gik mitimo gi lwedo tek ne yani joma ng'eny. Iyudo ka ng'ato kata loko bulb e ode. Tame kabisa. Nikech chon anyalo paro chon ni system mani somo e 844 aparo ne nolokelo kama tin nido kantie gik machalo kaka art and craft music mago no gol sani koro gionge aparo ni magitemo duoko gi CBC CBC ni okele lakini okele ahinya gik mag craft mi didwa ni nyithindo mondo ng'er kaka wer ang'o iloso kaka ma wach balb iwacho no gik monego ni kela gi bathe to ok ni kela ahinya nyo problem ma wantie godo e system ma Kenya sadi ni ok ni nyithindo ok puonj wach craft kaka iwacho ni shida ma wan godo maduong' ahinya godo e system ma sadi ni nyithindo dwa ni otim modification milonge kezo ni modification mare system ni wanya reduce content ma nyithindo somo chama to some extent and level ok ni system waketa ni nyithindo cram gik magi somo kon gi koni to kosetieko en wuoka koro yore mag dongruok gi to nyithindo poko puonje school penjo na machielo a student council kai ang'o mutimo ahinya students council kai ni koro ing'eyo students council ni wan ji 10 no yierwa ji 10 koro no yierwa ji 10 to dockets gi gin ging'eng nitie jomo tugo ne wach tugo nitie jomo ochungo ne wach ang'o jomo chungo ne wach fwayo weche machando nyithindo koro gin dockets 10 students council ni koro president wan gi chair lady Mombasa longe ni Omar Rokia koro wan tich mwatimo wadhi ode kode kata obed ni serikal molo serikal to wangiso gik ma nyithindo dwani mondo timnegi ka en serikal ma Kisumu kacha wangiso ni nyithindo ma Kisumu dwaro kamae to wabedo kata gi chokruok moro to wawuoye gi nyithindo ni wawinjo weche ma nyithindo dwaro ni mondo timnegi matieni uyudo ga thuolo semo ko bedo gi jotelo wawuoyo kodgi jotelo kata gweng kocha to wan koro kaka duond nyithindo gi koro wuoyo gi jotelo gweng kacha ngiso ni magi weche machando nyithindo to nyithindo dwani mondo timnegi kamae wadoga ne leadership academy ma nyoche ma idonjo e South Africa South Africa ni ang'o mutimo kuro leadership academy nendo koro leadership academy no en school mi puonjo ji kaka gibobedo jotelo mag Africa koro mokuongo school no en gi systems ariyo mitimo kanyo tie system mar somo misomo kaka college no to tie koro system mi puonji kaka inya bedo jatelo mar Africa higa mabiro ywak machielo ma ungo en ni jonyuol ok yud thuolo kodu mobed kod gi piny ma giwinj gi mowacho to jonyuol be ywak ni nyithindo be ok winj wach be na dir ni nyithindo ok winj wach nikech chon ni chwadowa sani skunde kata skunde delonge nyathi wuoyo go awuoya iparo ni nyithindo be chal ka gima gine ma wigi tek ose gima dwa ng'isi ni osiepa ni ya dongruok machon cha to gi dongruok ma sani opogore ahinya dongruok ma nyithindo matinde nitie opogore ahinya gi dongruok machon cha koro in kaka janyuol to inya dwa tiyo ni yore mani tiyo godo e dongruok machon ka sani e ngima masani pach ji oyawre ahinya piny olokore ahinya ma ok piny machon ka ing'eyo piny mane jonyuolwa pod ne dongre ahinya to ni wacho ni
mondo janyuol oyud gimoro kaka simu ni kamae, mano yudo ni kosetieko gimoro kaka university. To e dongruok ma sani yudo ni kata nyathi ma higni 10 oseyudo simu, ong'eyo gik mang'eny ma noking'eyo ka in higni 10. Koro dongruok be koro lokre ahinya. To nyithindo gi dwa ng'iso jonyuol ni dongruok nwa ni opogore gi maruchwa. To gima wadwaro ahinya ni nyithindo mondo kasama wafulo gik machandowa ni jonyuol owinjwa ahinya. Koro ini support watch caning e school kose okidwa. Nikech king'iyo ngima ma nyithindo machon odake opogore sana gi ngima ma nyithindo masani odake. Discipline is totally different. Ang'o minyalo wacho kanyo? Del to ing'eyo nyithindo kamoro molo nyithindo modak e Afrika, del to nyaka tigodo matin. Del to nyaka tigodo. Koro gima wadwa ni serikal ema onego ni regulate gidi ni ok wawinji ni ng'ato chwedo nyathi ma nyithindo ochiegni tho. Wadwa ni kata ka del no itiyo godo. Nikech nyathi nyaka ng'e niya, katimo gima rach to del cha dhi tiyo kuoma. Del no be en gima ber. To gima wadwa ni del no tigo ahinya ma hinyo jomatindo. Otigo mana yore mag discipline. Yore mag discipline ma nyathi koro del no itiyo ka gimisiemo godo nyathi. Nitie gima chielo ma be un kaka jo student council utemo chwalo, rights to education and ilunge na ngocha national rights educational rights accessibility and system change. Temane wacho gimoro kuom wach gine ni wach rights to education and mwasomo na ino. Koro wach rights mar education wan gima wadwa losa enye wach ni ya wadwa ni nyithindo te mantie piny ni odhi school. Wadwa ni yore nini yoto bede ka nyathi dwa dhi school. Wayudo ni nyithindwa mantie gweng' ka molo nyithindo manyiri ka yudo ni moko kate gwenge moko nyiri pod itero iluongo nade nyang pod itero nyang, kata nyithindo ma jowuoyi pod itero nyang. Koro weche mag somo gi nitie gik moko mang'eny mamono nyithindo ma ok nyadhi school. Koro wan kaka wane jotend nyithindo wadhi kuome jotel serikal, jotendwa e gweng' to wang'iso gi ni magi weche matimo ok wayude yore mag yot mondo nyithindo dhi school. Unya konyowa nade? Nikech wach dhi school ni ema duong' ahinya e ngima nyathi. To ka nitie yore moko ma keto yono ok bed mayot, wan kaka jotendo to nyaka wuo gi serikal, nyaka wuo gi jotele gweng' mondo wang'is gi nyithindo dwaro kamae. Kopogore biro e media kama nitie campaign moro musechako maybe mar miyo timo gimiluongo ni sensitization kata chopo ne government ywak maungo. Koro kaka an gi Facebook page mara miluongo ni Local African Mentorship Program. Loko me nyigo kuom joluo loki wacho ni change. Koro watiyo gi page no mondo wawuoye ni gi ji kaka ginya support somo mar nyithindo koni gi koni e piny no. Be wabedo ga gi chokruok gi joma tindo, wapenjo gi niya to una ang'o matamu dhi school, ang'o matek ahinya ma uyude yore u kaunti school. Koro magi weche ma wawuoyo ga gi nyithindo molo ahinya ni chokruok sama skunde oloro. Wachokre gi joma tindo, wapenjo gi ang'o machando gi to waloso mana kodgi. Kaka jatend migawo mar tuke council mar students ni isebedo kanyo chakre higa 2017. Ang'o ma use achieve kaka council so far? Mo wase achieve kaka council anya wacho ni mokwongo wase konyo advertise children ma no kunyal dhi school molo e weche mag fees. So we could wanya dhi koto iluongo na office mag serikal gi to wang'iso ni nitie nyithindo ma ok nya dhi school to wadwa ni mondo konygi uchulne gi fees. An e docket mara mar sports ndasi wuoyo gi nyaka mbunge na ma Muroni luonge ni James Koyo. Wadwa chako luongo nade tug moro mar joma tindo iluongo ni kizungu iluongo ni nade tournament
ne wachako tournament matin mar vijana tugo ball koni gi koni to team moro koro magi weche majiwo jomatindo sama gin dala kocha koro magi gik moko matin wasetimo koni gi koni kaka jo student council wuothoga e skunde kose nitie kamuro moga kaka jotelo koro ing'eyo one students council wachukrega ahinya student one ji apare students council no wachukrega Nairobi kae wananda dini organization miluongo ni KEPSHA mane body mochung ne jotend school Kenya kae koro sama wadoke kama wae gwenge wae nitie jomo wae Garissa jatelo moro en moro wa Mombasa kaka chele Diwana Kisumu koro sama wandala to wanyadhi school wawuothe school koni gi koni wadhi wachokro nyithindo to wapinjogi weche machandogi be usega bedo piny kata gi jonyuol usega loso bura moro kata gi jonyuol mutemo wuoyo kodgi e wach mar miyo nyathi thuolo kata miyo nyathi it mondo giwinj gima nyathi wacho chokruok mar jonyuol to pok wabedo godo en mana ni koro en mana janyuol kachiel to wagocho ne seche moko pe arich ne janyuol dangise di wudi no wuoyo koda to nikech an ng'ama ng'ere ahinya gweng' kocha to angise ni nyathino no wuoyo koda to ngise ni mai wach machande koni gi koni tiri neno nade wanyabet mondo wawuoye nikech luongo jomanyuol mondo ochokre mondo giwinj wach mawacho ok en wach mayot koro fulruok to watimo mana yore mag serikal gi jotendgi koro gin ma wangiso ni wuoyene gi janyuolni mana kamano nyakoro Ramogi Ajwang pod wantie gi Mako huko e studio kaendi ma wagogo mbaka en jatend jopuonjre gimiluongo ni Students Council of Kenya National Student Council of Kenya en jatelo kanyo no endo migao mar tuke adwa somane ote matin e Facebook kaendi mondo inyone gima jopiny wacho kotenre gi topic ma wan go kawuono Leni Akchi wacho ni asedonjo Mbak Ndalo agoero kamano kaluwore gi twak makawuono anakale matek kaluwore gi bedo ni baba nanokomiya thuolo mar timo gima dwaro kata tiyo gi rieko mane an go omiyo kawuono akalo e ngima moinga awuoro pole sana Achi geno pod nitie Velma Omondi amor kodwa e nyagi matimore Kenya wani en ni imiyo wa thuolo ndalo siasa kendo mano e sama kende marowere ineno ka gimoro kumbuka jomariek chiemb jomafuo wada okay Raz Odhiz Ndui wacho ni tuan pamoja nyaka giko erokamano Oganyo Victor kantie Ukunda Mombasa awacho ni oneno makare kelo awacho ni thuolo makamano tinde onge we believe in the past ni jodongo eman gi paro maliw koro nyithindo ok mi thuolo nikech iparo ni jomadongo man gi paro maliw okay antie begiote mar Julius Obiero awacho ni jodongo mayo watije te kata duondwo ok winjre erokamano Julius Obiero kom chwalonwa ote ni nyakoro Ramogi Ajwang meda oronwa ote e Facebook page ma Mbak Ndalo Ramogi TV official kopogore gi mano namba 2 mago ote machuok Ramogi TV be nitie live inyalo chwalo paro ni kanyo wabro somo kaka saadhi pod wadhi nyime gi chenro wadwadhi managado pi matin ka waduogo wadhi nyime gi twak kod Mark Ouko med kete mane Ramogi Masemana chake na Ramogi Ajwang moto kama pasi yelongo ni moto ebele Dhano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dhano ng'eny kae kabisa kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake oduro nyiri mabe oduro tabasamu under the pressure yeah Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo e odiochieng' maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber
ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Baby, Sideko wapi? Sitima imepanda, ushuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndio stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook Ote to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Chulo kuoro. Anadwaro mondo timni malit, mana kaka ni timo na malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Ayadhi pando nyathi maracha ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Tapki pod en sirono. Masiro jot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum, to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Tapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Okinde mag jadolo Ezekiel Odero odhi e doho kadwaro ni doho ochiwa geng'a kik lor kanisane. Migao mar thieth okone jotai yore wuoth ni ombek chike mayando keti mag gayo landruok mar COVID-19. Jonyuol mag skund primar ma Kenya Mbinge e kaunti ma Kisii obago ng'anyo ka kwedo jaket mwandu moro ma itudo gi akuru. Machiegni kendo nyakor Ramogi Jwang, ageno ni pod imedo kete Ramogi TV kendo e chenro mar Mbak Ndalo. Wantie tielo mar ariyo kendo tielo mogik, to be studio kaendi wantie gi wuoyi matin iluongo ni Mako huko ma en jatend jopuonjore iluongo ni National Student Council.
mwadhi go nyime gi twak e studio kaendi machiegni nyakendo mak pod wadhi nyime adwa ni inyisane gima un kaka joma tindo gomboga ni wuoye kaka joma tindo mar konyo gero oganda kata national development. Koro mokwongo ma adwa wacho ni wan kaka joma tindo wagomba ni ahinya ni wachokre weche mag dongruok mag oganda wa moloyo oganda wa majoluo. Wan wagomba ni mondo ji owinjwa e yor gik ma wawacho ni to kaka wanya loso weche mag dongruok e oganda wa joluo to ji owinje nyithindo. Wadwa ni ji owinje fulruok mag nyithindo. Koro sama joma ochukre wacho weche machando ji Kenya kae to be unya winjo gik ma nyithindo be wacho. Ka udwa loko system mar education to be unya winjo nyithindo. Nini udwa develop talents mag nyithindo be unya winjo gik ma nyithindo be wacho. Ok ni waluonga mana jotend nyithindo gi to gin ma ka gisebet to gin ma koro giyalo weche nyithindo to nyithindo ng'isa school ni kamae kaka serikal osepango du luwa weche kaka oseng'isu. Nyithindo nigi talanta opogore to iwacho ni ugombo ni uchope mainstream media manyalo konyo kaka mainstream media nyalo jiwo talanta ma ungo. Kaparo ni mainstream media be osetemondi iking'iyo TV yudo ka nitie chenro mopogore kaka Ramogi TV kaendi wantie gi rogo mar nyithindo studio Ramogi TV kaendi yudo ka be weekend wanyalo ga bedo gi nyithindo mamiel kaendi moko be wer wanwa kaka jo mainstream media apani wasetemondi ang'o ma di gomb medo kanyo kose unu gombo ni watim nade mondo wamiu support mudwaro. Moko adwa ni aduoko erokamano Ramogi nikech useng'iyo weche mag nyithindo ahinya nikech kama sama ng'iyo ga TV to aneno ka nyithindo mang'eny biro koni gi koni gitang'o gik ma gitimo. To adwa ng'iso nu ya sama media masani ni une tong' wang' mar piny to nyithindo ng'iyo gik mitimo e media. Ng'iyo nyithindo mang'eny tinde nyithindo mang'eny tinde ng'iyo gik matimre e media ka gineno ka ji miela to mane gik ma gitimo nikech nyathi en ng'ama timo gik moneno ahinya kuom moloyo gik mowinjo. Koro wan wadwa ni kaka media unya chako kata programs moko achiel ariyo kata ka en mana weekends mag nyithindo miel mag nyithindo utango ka nyithindo tugo koni gi koni. Koro mano jiwo nyithindo kare ji appreciate gik ma gitimo koni gi koni. Mano nyamoro ahinya to mano nyamiyo wajiwruok mondo nyithindo kata mantie gweng'o matimo gik timbe maricho makoni gi koni kare ginyaneno ni kare ambe kanya chako wachna moro koni gi koni to Ramogi nyatang'o gik matimo. Koro mano nyajiwo nyithindo ahinya to anya kwayo ni mondo usoye nyithindo unya chako programs moko mag nyithindo kata ka en mana weekends to temane mondo chakne nyithindo programs mano bojiwo gi ahinya. Aparo ni kaka Ramogi mano to wasetemo ahinya adwa ni wawuene matin wi drugs kata yedhe mamero ji joma tindo sani odonje yedhe mamero ji sana. Un kaka jo students National Students Council ang'o musetimo mar kedo gi yedhe mamero ji? Ang'e ni sirkal timo mare jo media be timo margi un ang'o mutimo ahinya mar kedo gi drugs and substance abuse to ang'o mugombo ni media be okonyugo mar jiwo kedo gi yedhe mamero ji? Koro wach kedo mar yedhe gi niya to gima watimo kaka National Students Council sama wantie ga gi chokruok mar nyithindo to wach yedhe ni en wach mawuoyo ga ahinya to en mana gimigo mana mbaka gi joma tindo ing'eso ni osiepa waseneno joma ng'eny mane ochako yedhe mana kaka in to wan gima wadwa ng'isi niya kipod idwa kawo mana yedhe to gini dhi ketho ngimani gini bonegi to koro en mana gima iwuoyo awuoya ji gi koni gi koni ing'eso sensitization ubed kod gi piny kose utime nang'o sama wan gi chokruok cha nikech chokruok cha nitie weche mang'eny miwuoye to wach yedhe ni en wach miwuoyo iwacho ahinya to gima seneno ni wach yedhe ni en mana wach mar
galruok mar mbese cha ng'ato ngini bwana wadhi watime ni gini wadhi wabile ni gini seche moko gini chalo mamit watime koro en mana wach galruok mar mbese ma waseneno ni ema juoji donje wache mag yedhe ahinya koro wanowuoyo gi joma tindo wangiso ni ng'ani be ne timo kamae to ng'iye kama insani koro en mana wach mar wuoyo koni gi koni to wan gima wanya kwayo jo media ahinya niko mai be en just another en kwayo moro wanya timo ni jo media ko unya wuoyo gi joma tindo e program sugo samugo mbaka be unya wuoyo gi joma tindo nikech en mana wach mana wuoyo gi ji ma jogo bo winjo Student Council, National Student Council ni vision maru kata higni beach mabiro ugombo ni Student Council ni ochop kanye wan kaka wangi in the next possibly 5 years or 10 years ni one vision marwa ni weche mag nyithindo ibo winja ahinya e Afrika mangima kata mokadho ni nentie chokruok mar nyithindo mani timo weche mag nyithindo ni itimo Lesotho wan wadwa ni weche nyithindo iwinja ahinya weche machando joma tindo iwinja ahinya to wadwa ni wachop kamoro ni koro nyithindo ma wuoye weche gi ka wadwa timo gimoro kaka nyakla to nyithindo ma wuoye koro ok ni jonyuol kende medwa wuoye wach gi to wadwa ni mani vision marwa kaka National Students Council of Kenya ni duond mar nyathi owinji duond nyathino nyaka owinji erokamano mako uko National Student Council ni odhiga thuolo marom nade yani oberga kanyo kuom thuolo marom nade unga elections kose kaka uyeru kamano unudhi adhi mbele kamano antiega election itimo ga gi body man jotend ma jopuonjo logo ni caption koro itime ga higa but from 2020 poko time nikech wach corona gi weche mag pesa nikech organization no pod manyo sponsors gi for their next election koro wane ma pod wamako mana kanyo weche siasa ka indi kwadonjo matin iwacho ni igombo ni duond nyathi mondo winji lakini iwacho ga ni siasa nyathi ma poko yudo ID pod eno konyal golo golo paro mare kata duonde kuom weche siasa e Kenya ka indi un gi paro mane nikech wacho ni mano be achiel kuom gigo kama ugombo ni owinju to king'iyo kata jo siasa giero ga tiyo gi joma tindo ahinya mondo gichop agenda margi kata giyud gima gigombo yudo ang'o minyalo wacho kanyo molo wache telo kai waneno ka joma tindo itiyo godo e yore marach waneno sa siasa ka ji tiyo gi joma tindo e yore marach koro ananeno ni jo siasa molo time sama gigo siasa cha sama utimo chokro gi joma duong nikech unung'oe ni joma duongo ema dhi gonu ombulu to joma tindo gi umbe ubodo mana jotendgi nikech un pod ujatend joma duong joma tindo go koro wadwa ni sama ubedo gi joma duong to ugone gi siasa nyithindo be unya yudo time mondo wuo kodgi to winja ni to nyithindo gi dwaro nade wadwa ni to ahinya ni ok wadwa ni joma tindo tiyo godo e yore marach ji tiyo gi nyithindo matindo e yore marach ahinya weche mag siasa inego ji koni gi koni koro wachno timo wabedo gi kundruok maduong' ahinya ang'o ma dikwajo siasa to ahinya sama koro siasa iyudo kaka katulo muot to nyithindo ema hinyore dhok mitiyogo e sach siasa be oken weche miwacho kanyo be oken weche mabeyo ahinya gi nyithindo lakini inyalo golo kwayo mane kuom jo siasa kaka jatelo mar National Students Council an kwayo manya timone jo tendwa gi ni gitim siasa gi kwe nikech sama kwe onge nyithindo ok nyadhi skul sama nyithindo dongo dala sama ng'wech wuok tiwinjo ka nyithindo inego kata weche mag tear gas nyithindo jiringo koni gi koni tiyo nyithindo gi oginya beda dala ni koro gi sama gikik moko timre oko cha nyithindo be nya wuok ni gidhi ng'iyo gik matimre tiwinjo ni nyathi moro neg koni gi koni ng'wech wuok nyathi olwar ji onyone koro wan ahinya wakwayo ni jotendwa obed gi siasa mokwe to ka sa siasa oserumo
to ji odonje tich. Wach siasa Kenya kae to waneno ni siasa ni en gima Kenya ni ok rum. Ka siasa ndalo mag gombolo oserumo kendo siasa moro chaka ichopo wachiegni gombolo kendo en mana siasa mok rum. Bas wacho ni jotelo maungo gin giromo 10 kama indi. 10. Representation no ber ahinya nikech be iparo ni ober nikech yudo ka skunde moko nitie ye kucha kabisa dala ye kucha kiyudo kata kano ye kano kabisa be gin gi representation tendu ni adier. Koro tendwa ni okene tendo mana jo National Students Council mamalo kendo telo ni ochako from piny ochako from base level yiero ji from base level en gima progressivity koro nitie jotelo base nitie sub county nyaka national level koro nitie jotelo kamoro amora nyaka e gweng' kucha. To be iparo ni tudruok nitie kindu gi jotelo mantie e gweng' kucha? Tudruok to anya wacho ni tudruok no to onge ahinya. Ang'o matimore to une jotelo ing'eni nyathi ka nyathi gombo ni duonde owinjore to une u represent gi malo kaende koro nyathi mantie gweng' cha representation mare dhi chopo nade ka tudruok onge kindu kaka jotelo? Tudruok wagi iluongo nade jotend gi e gweng' kucha to kanya wacho ni en tudruok maduong' ahinya. Koro wan kaka watemo wuoyo gi jotend gi Park County ka nitie jotend gi ng'ama ochung' ne Kisumu County cha nitie ng'ama ochung' ne county ka county mago ema watudre godo ahinya to koro gin magi wuoyo gi jotend nyithindo mogo e county go to giwinjo gik ma wagiwacho but wantie gi yore moko ma waloso wen gi WhatsApp group mag jotelo wawinjo gik ma giwacho koro watemo koni gi kodi. Apenjo mano nikech dwach nyathi mantie gweng' dala ye kucha opogore gi dwach nyathi mantie Nairobi kae. Koro yudo ka nyathi ma Nairobi kae maybe dwaro mare odoni owinj duonde maybe weche sports to mantie gweng' kucha maybe janyuol ochune gi dhi tedo ne ng'ama duong' moingo marom gi babagi mano nyathi manyako. Koro those are two different needs. Emomiyo penjo ma chwalo nigo nyakwa Ramogi ajwang' mano iluongo ni mako uko. Mako uko wach mogik minyalo nyiso jomatindo mawinjowa, jomatindo mawinji sani, wach mogik minyalo nyisogi. Gima nyanyiso jomatindo ahinya ni wawer wache mag melruok gi galore. Nyithindo masani wasomuru. Mane gima duong' ahinya somuru. Mano gima inyatimo kaka nyathi. Onge familia ma idwa ni mondo rit gima idwa nyathi soma to kin gi wach midwa wacho full nitie jok ma nyawiji e gweng' kucha full gik ma chande go kantie wach ma chandi mo okinya somo nyathi ka nyathi gima duong' e ngimani en mana somo no ahinya. To inyang'iyo weche moko ma nyakonye dongruok mari ka en weche mag tugo no wach mag wer koro mano gima nyangiso nikech aneno ni mela ng'eng' ahinya nyithindo matindo mela ng'eng' ahinya kata king'iyo inyawuok ni janyuol dhi weche mag menyo to nyathi miwe e ot ni enomiela gi ji enomiela to samiduok koro timre ni ng'ama muol kare en gi weche mang'eng' motimo koni gi koni koro an gima nyangiso ni wasumuru mane gima duong' ahinya. Kamano pani mano paro maber ahinya nikech nyithindo masani actually un kaka jo council un gi tich maduong' ahinya to ahinya kuom weche discipline nikech ka onge discipline kata isomo marom nade ka onge kuma ibro dhiye gi somo ni no kionge gimiluongo ni discipline. Mark akeni student council ni yudore Facebook kata mbui kaendi nitie kaka un gi tudruok e mbui kose unaona students okoyienu tiyo gi simbe okoyienu tiyo gi sani piny olony untie e mbui ni kantie joma dwa yudo wato they can just reach us to mar Facebook ka ng'ato dwa yudi to nyalo manyi kanyo be. Erokamano kuom biro e studio mar Ramogi. Erokamano. Apani watieko kantie wach moro ma igombo ni nyalo wacho to thuolo pod anyalo mima kata dakika moro achiel kantie. Erokamano ahinya. Okay. Erokamano nyakwa Ramogi ajwang' mano jatend ginene jatend Students Council mano iluongo ni National Student Council iluongo ni Mark Ouko molimo e studio kaendi mwagogo mbaka e dwach nyithindo matindo. Medkete mar Ramogi TV naluongo ni Colloquial Instrumental nyaka kendo wuok tich mabiro. Medkete e Ramogi TV. Sawa.
Erokamaninya jije go local instrumentals kendo puoch gi pak ne mak bende neno kanyo endo kotemo jiwo nyithindo jomatindo sana to yudhe ni gitema tek mondo gisoma sama koro inuon idhi e school kata sene ti somo mineno ni endi okowas gani education is the key to success. Inyalo bet ni somo tikoso tich lakini ngamo somo ni ka giparo moro maleo mantie gik moko ma iniwono kinya timo mangamo ko somo timo. Kokamano to luonga ni Ramogi Nyakach warado kendo diche makiny oritu masani. Iwacho ne nyithindwa gi mage jotelo makiny to kenda mor ka mak gini okaw ngai no endo makende mbalariany kuonde magintiere mar ng'iyo ne gichako tiegore mondo kiny gibed jotelo makiny. In bende kamora mora ma intiere iwacho ni yes you can. Mane gima nyalo wi godo in nya rawera ma pod nitiere e school matiegore. Luonga ni Stella Brenda nyathi ochieng.